live chendo mari mar kuku mar wacho ni chima kawuono ne jomoko luongo gi ni jago opor lo sirikal ono luongo ni jawach e lo sirikal ng'at nero maseche materi gik moko monego bed ni nono kata michiwo ler margi e lo piny owacho moro amora obed mar county to kod manero mamalo national government to en emobire kom dire mondo kode mbaka chendo mari mar kuku mar wach Lulu TV gini en mara nyinga en Harun Otieno machiegni wendna en migosi Alois Ager jawach lo Kisumu County live e kuku mar wach idinadi jaduong erokamano gani wasero meigani okay ari kado wach ni happy new year wasero meigani wasegomba tago erokamano mar yudo thuolo ma Nyasaye omiyo mondo wachak wabedi twage gi jopiny kendo kawo thuolo ni mar moso jopiny kamoro amora ma gintie kaita gone Nyasaye erokamano kuom ngima momiyowa ni kata weche tek kaka tekni gi third wave ma wantie go mar corona ni mobiro marach ni to podo miyo wangima to kendo wakwayo jowa ni gini rach ni mondo walu chike moketi gi jo health mondo duok nyamar gini chien taneno Nyasaye be oparowa liet nyong'eny okelo koth kura pani kodhi ni obiro mondo luoke kata corona go be moko matin odhi nam mondo wadung'e kofu kata kamano jolony wacho ni seche ma kor lwasi ng'ich ahinya to ni koro kokere mager ahinya kendo budho kor yamo but anyway mano kaka giwache mano koro wacho watalabu kare wakwayo mana ne Nyasaye wang'iyo protocol yes wakoni kwadhi e liel yes to kikwa ninde liel kar budho be kik wabede moingo ji 100 wa observe social distancing walog saka sa kik wadhugre to kendo wa sanitize kar kanyo mayiena mondo mi achak godo ka penjo matin kende ne nitiere report manyoro na kodo nyoro mar pinje ma kedo mag loyo lweny mar covid to gi pinje mosechako kedo kod covid to Kenya nokete tielo mar adek mar pinje mapok ochako kang nero mar kedo gi covid motegno. Kisumu County dhi nade jadong lweny mar kedo kod covid 19? Harun kane gini nochakore ni winjo ka pinje moko nowacho ni Afrika to wang' ni orumo ni gini dhitie ko Afrika ni ne gineno ni giber zaidi but na neno kaka ne watawo weche mag covid e Kenya ka gi Afrika mzima watime maber moloyo pinje monya kama pinje madongo mantie oko emomiyo kanyalo wacho sani ni ng'ato wacho ni Kenya pok ochako timo manani e weche mag corona king'iyo sani kata ngima mwasewito ngima moselale pinje mamoko magwa pod ni piny to mana nikech okang' ma president nokawo sama ne wach no wuok dwe mar adek mokalo higa mokalo cha migosi Ager mos kuom ng'ati moko wacho ni Afrika ne wadhi maber nikech kit kaka chwech marwa kata dendwa makedo koda ka gi gigi kama manyaw del immune system gi dombogo ni mane gima nokonyo to sani eri wacho ni mar adek ero chalo ka gima Afrika koro ywero mahin kako ywero countries mamoko okanyalo wacho kamano nikech king'iyo America population mar the black community in America yes otimataro to king'iyo the black community mar corona osetero e America okinyal pimo gi koni koro kanya wacho ni nikech immunity systems marwa yes and kata ananya wacho mana ni jowa sirkandewa oketo sinani jopiny nowinjore gi sirkal mondo oluwo maagizo kaeto nitie gik mabe ok watim kama timore oko gini kuon kama nyoche omiyo ok wadwa ji mang'eny ok wadwa dhi ananeno ni en strategies ma sirkal noketo kaeto gi hera ma piny Nyasaye noherogo nikech king'iyo kata gik mawaka isolation units iwacho ni sama corona nochakore dwe mar adek ne wantie gi only 350 isolation units e Kenya marom mangima to sani corona osemiyo wasechopo kama koro wane gi over 5,000 isolation beds e Kenya wantie gi king'iyo kata kaka ICU beds osedhi malo kabisa to be corona chako timonwa ber moro kae ni omiyo innovation marwa manyoche wantie go nikech gicha nobiro marach ma onge kamidhi ng'iewe mask nomiyo koro wachako production local production
nyithinde wa come up gi uvumbuzi, innovations mag mask, mag ventilators, mag PPEs, masani koro wan kamoro. Ang'eyo ni nitiere gima kizungu luongo ni a blessing in disguise, kata mana gweth mabiro gi rach moro. To ng'ato samoro dwa ng'iyo gige kuma county ma Kisumu osetimo ahinya kikedo kod COVID-19 mondo chuthagie sani. Kopogore koda ka gi mako ji, mancha ne sirikal mar kamro tiyo gi polisi omako jomoko. Ang'o ma osetim e web mar adekni? To koda gigolo chike mane kik ika ka thuolo po okalo gi chiemo liel gi nijedu. Yes. Ing'eni en adieri makende ni bang' ka first and second wave, yes, jopiny nodoko relax. Mawadok e ngima ka gima gimoro koro onge. Midhi e chiro tiyudo ka koro ji donja moko logo to pini kacha. Kati dhi kanyo to ng'ama rawe onge. Ji nyo pachgi odwa lal ni gino serumo. To mae omiyo waparo ni gini kore kobiro marach. Ma koro nyak watim gimiluongo ni enhanced observation of protocols. Mae momiyo sirkal mamalo kotelne gi ker mar Uhuru Kenyatta kaeto gi COVID committees mane counties noko ni nyaka koro gichak rido igini mondo jopiny one ni gini ng'eni sani koro osewuok kama nwawinje ni COVID otero ng'ato ka ng'ane. Yes. Sani koro wanene. It is within us. Ma in kaka jafwambo juma mokalo kede iwinjo ka waseywago jofwambo ariyo madhi adek juma mokalo kede. To king'iyo kata jok madongo man gi mbi e Afrika ka masani koro neno ka gini koro timorego. Nyo wan kaka counties kendo kaka COG nyo wawinjo kolandi deputy governor ma Kericho manyo gini olalgo. Magi jok manyalo yudo thieth kamoro amora to gini ok odewo. Kanyi winjo nyoro county government ma Nakuru olandonwa ni gini nyolal gi chief officer margi mar health. Koro ng'eni gini osebiro kama koro omuli inene kama e. So nyaka wawuogi jowa mwanyisgi ni gini ok en tuk kalongo enemo. To kikirit ni nyaka dhiri ni sirkal nyaka bi mai Dhiri wuon mondo med dhiri wuon. Koro manyiso ni kama ichung'e nitiere gik mineno ka county osetimo. Gik ma county osetimo ne ng'eny. Web mar adekni iri. Web mar adekni ng'eni koro sani nyo nyaka opar ne ji. To sama oparo ne ji. Yes. Koro waseoro jotich mag sirkal nyaka e grassroots. Jalwano Lois Ager, be nitiere ICU bed musemedo? Ing'eni kama nyo wantie isolation beds gi ICU beds mane waloso in preparation mane COVID ochako. Nyoche pok watiyo go kata. Okay. Nikech gichanodwa dok piny kapok wachope level ba ji. Ma in terms of kitendeni Kisumu ni godo makare. King'iye counties masani gi kaka kiwinjo kilando. Wan pok wabet gi ng'ikni. Nya winjo ni kidhi kata War Memorial Hospital Ichak gi kaka mega. Yes. Gin gisepong'. Wando pok wapong'. To kendo walemo ni kikone ochop kodwa kanyo. Por wan gi space. Por wan gi nafas maber. Koro yo machiel. Gima be kete manani kabisa. Yes. En home isolation. Home isolation watimo ne jogi visits. Jok man e home isolation. Wantie gi Nyamrerwa, wantie gi jok miluongo ni COVID committees nyaka e ward level. Jogi timo visits ne jowa mantie contact tracing. Ne jowa moyud ka mopim to yudi ni gini tinyalo thiedho. Okay. Mano pod okonyo. Lai chenro mari mar kuku mar wach migosi Lois Ager wacho ni Haron gima timore Kisumu County kare en pod wan maber mar kedo koda gi tuo mar COVID-19 gionte ni nitiere gima lit ahinya ni in kachiel kod an tek mondo mwadhi wane mwayangu tendni giki unless ni samoro gino gore kuom lemo ni kik mondo michop kumo mar dhi neno gi wangwa. In jawach e lo sirikal ma assembly wacho ni gin gi kiege musuru ok nyal chokore. Deputy Governor mind second command wacho ni awacho ayweyo sirikal nieri ok choko suru maber ne japiny. Executive ywak ni nitiere projects magitimo. MCS wacho ni ok gine projects gimitiyo mag ghost project. Sirikal mar Professor Anyang' Nyong'o ruombore piny koso ruombore. Haron. Yes. Penjo gima very interesting. Nikech kachako gi projects.
jok maneno ka lando projects kata liete akelo ndara, akelo pi, akelo ang'o gin MCS. Koro kaka ere ka gima gilando ga maginyiso jopiny. Gavana osewuotho gi MCS gi kawuotho kamoro amora ka yawo pi. Saturday ne wantie Moroni wayawo pi kuonde 2. Ne oyawo pi kamiluongo ni God nyithindo, pi manyalo serve families madhi 400. Kae pi kamiluongo ni school kachilo adhi paro nyinge nyisi ni wan kuonde 2 kanyo. King'iyo sanie nderni manyoche koth mane wantie go maduong' cha oketho, kendo wa accept ni koth nogore kuomwa kabisa, mano ketho nderni. Gavana osebet ka wacho 99 nikech nwatimo assessment nderni 99 mane kogo kwangi to dwaro $400,000 mondo losi. Koro mano ne wakoni wang' ni nyoche wase decide ni wadhi timo gimiluongo ni machine based gi Kisumu road maintenance teams. Sani machines nitie e sub county ka sub county nderni dhi mbele. Ang'o momiyo yes, ang'o deputy governor nyalo wacho ni awacho e yweyo gik ma kama ok timre maber e sector saja piny dhi ywak nenga live chendo mari mar kuku mar wach tielo mar 2 kama dhi duoke penjo gi koma timre Kisumu county kae molocho to ywak mar MCS, ywak mar executive kachiel to koda gi projects gi kumi wacho ni gin ghost kata projects gi ruma ok jomoko wacho ni hono no timre Kisumu county assembly katielo mokwongo nyaka nene nyaka jok mapamo ga ni gik moko dhi nywe no wuok oko wacho ni oyo rach wawacho wagole chunywa. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mare mar chendo mari mar kuku mar wach wendo na en migosi Alois Sagar jawach elo Kisumu county live e chero diri mwawache diri maduk maonge dewa ng'ato. Apenji ni to kai miyo gige koma matimore seche ma deputy governor nyalo wacho ni ng'ane kama no kuchoko zuri yo makare no goyo sector mar piny. Gima samore paro no beno kaw kalam to ko ni ng'ane wagolo oko mar apis nikech wana mana wayiere. Ka second in command manyalo ywak iwan gi geno jedo ingene admitting yes ni nitie ng'ikni kamoro okonyiso ni ng'ato koro ywak. Gimomiyo kanya wacho no ywak nikech en adieri ni waseketo ga projection ni wadhi choko ushuru madhi gimoro local revenue on source revenue madhi 1.6 billion to kanyo pok wachope. To DG kata 1 billion not ni pok nyono. What's nyono 1 billion and money tie samoro rem, but the fact is ni gima DG temo wacho ni pok wachopo kama wadware. To gin kaka jotendwa mang'iyo matayo sirkal gineno ni wan gi potential kendo ka ging'iyo kuondegi, so kowacho kamano to owacho ni nitie gimoro mapok watimo monego watim mondo wachop ok no ywak. Is being gimanya wacho ni truthful and pragmatic. En gima kare mondo jatelo bed ng'at mawacho adieri kendo wacho adieri kare kata tabu dhiye. Ting'eni gimoro machalo kaka osuru, ng'at ma miyo osuru ok chokre maber en ng'at ma onego japiny gi dhok machielo, nikech seche ma pesa kubi manyalo tiyo ne county to chalo kaka gima onego dongruok. Iparo ni donge DG kod governor ni kod thuolo mar goyo ng'ani kalam kata golo office kata wilo dhi kamoro manyalo tiye kaponi experti ema samoro onge mar choko gini ka. Ok anyalo wacho ni ng'ato emotemo go ushuru piny. To nya wacho ni strategies ma waketo. Nikech ing'eni keto policy tiketo strategies. King'iyo gi kaka wach mar ushuru osebet kadhi. Iyudo ka nitie streams mopogore opogore. Wantie gi stream ma ji choke gik moko kaka single business permit. Single business permit no maybe poko chopo kuma nyoche pare. Maybe wantie gi choko mar japiko. Maybe poko chopo kama nyoche pare. Maybe wantie gi choko mar parking. Poko chopo kama nyoche pare. Adwa miye example moro. Kibuye nigi potential nikech Kibuye chiro maduong' mogik e East Africa kae. To sirkal osebet ka ng'iyo potential mar Kibuye to gine ka chopo.
giwacho ni Kibuye chal ka gima lalo madhi mana $2 million. $2 million. Man kuom higa achiel koso dwe ka dwe? Kuom juma achiel. Okay. Kech gichoke gimoro 2 million. Yes. Koro ging'iyo ni Kibuye ni ere gima nyamiyo ochope $4 million miparo nonego bed nochopo cha. Then sirkal koni Kibuye ni okel pesa monego bed nokelogi nikech en pagalany. Akia kumaru nodonjogo onge gi control. Onge gi control. Yes. Koro sirkal koni mondo wa control trade e Kibuye wagere. Kwasegere to wadhi miyo ji namba, to wadhi miyo ji trading space, kae to wagero wall ma wang'eni jok mane iye kae onego chul ushuru. So eni waneno kama rem nitie ting'iyo kaka inyalo plug kama rem nitie no. Ok en ni koro ni sirkal obet abeta ni gini lal. Namba ariyo king'iyo johala ng'eny Kisumu kabisa. To johala gi ang'o miyo single business permit tin. Single business permit tin nikech jok man gi kuonde uso ma structured. Yes. Onge. So sirkal dhi bet piny to gikone watim ang'o? Wager markets. So nyaka many pesa mondo ger go markets. Wang'iyo ni chakre nyaka nyo dwe mar achiel nyaka between dwe mar achiel gi dwe mar ariyo wayudo ka single business permit odhi malo kabisa. Odhi malo nikech ji makoro nitie kuonde ma structured trading nitie koro odhi malo. For example, adwa mi example. Yes. Ji 800 manyoche uso the CBD triangle. Ang'awa, Oginga Odinga gi Kenyatta. Ne giusa ndara. Samoro dhi okaw kuomgi $30. To nyaka nyoche kaw gi market gi chichwa. Gite gi ng'ado single business permit. Ma ing'ado dichiel e higa. Koro single business permit yudo ko shoot odhi malo. Nikech koro nitie ka jogo. Okoni to ka koro yes. Jotonglo be ogerne gi chich gi cha bro chak dhi malo. Sirkal chako ni no kare wageruru Jubilee be mondo gino dhi malo. Seche ma utimo magie kito MCS seo ni uwacho ni udi norodegi como mondo pesa kik lal godo to jok ma fuki aorodegi gi jok ma ung'eyo mat sa model odhi mondo mi umatki to pod we gik moko dhi mbele Kibuye ka pod bro timo gimiluongo ni duoko ma nyaka chenga na permanent solution. Lakini kapok obire manoero MCS ncha noseo kendo wacho ni plan ma unwe kaka sirkal ema uthiro wach mar choko osuru igolo jomoko dhi e town kaka jok monego ni parking ni to mae ok timre. Ugero koso umnuwere gimomuko lalo mar choko osuru. Aro nonge nyathi mosenyuol yes. To wuotho chien. Yes. Ji gomboga. Yes. Ji gomboga ni eko bede nyathine obede kaka Arun kama. Yes. To nyathino nyaka dongi madhi skul. Nyaka odhi okango ka. Nyaka odhi okango ka. Yes. So ng'at moro matemo wacho ne apani itemo golo example moro manyoche romo moro manyoche wantie. Yes. Ma en romo ma Kisumu kende mosetime. Nyochi luongo ni pre-budget conference. Yes. Manyoche governor oneno ni mondo wakaw sectors mopogore sirkal, jo siasa kaka jo assembly gi non-state actors jo powuok oko mar sirkal mondo bed piny mondo ng'ini to ere kaka wanyalo loso wach mar budget and ere kaka wanyalo prioritize projects nikech gigi ok ni sirkal ema nyaka timgi, nyaka bede gi gimiluongo ni public participation. Mano be is a form of public participation. Tang'eyo ni nitie MCS moko manowacho ni jomoko seko ng'eni gin jo siasa. Koro ne giwacho to dak yawnwa Uhuru Business Market mondo tere jogi. Gin jo siasa kendo supporters mag governor mapile. Exactly. Machiegni mane gipogore. Exactly. Ok ne gipogre paro. Yes. Ok ne gipogre paro nikech apani gimane MCO wacho bedo taken out of context. No wacho ni kade wanyalo tero ji Uhuru Business Park to ushuru bro dhi malo mondo kaka entie. To Uhuru Business Park yomiyo konya tere ji sani. Ing'e maber ni gini nyo ikonyo wagero gi ker mar Kenya. Moluor Uhuru Kenyatta. Manyoche nitie Kisumu kae e dwe mokalo cha. Mo ong'iyo kaka gedo mare dhi mbele, ong'iyo kaka gedo mar stadium dhi mbele. Mokonwa ni dwe mar 4 ka e dwe mar 4 odhi biro mondo bi yawe. Koro kwanyal dirok ni mondo water ji kanyo ka ng'at manyogere pok obiro moyawe. Achiel kuom gik mede luoro telo mar Kisumu County en wachni eri mar projects mabudho kapok okete tim.
achiel kuom gin Makasembo, Anderson, otim gik moko kata muka moro to ok ochak gedi immediately. Ng'ikruok tiere kar kanye? Ng'eni Harun. Yes. Ntie projects madongo kaka the 3 billion project Makasembo miwacho. Yes, yes. Gi the 3 billion project mar Anderson. Yes. Gigi oken gimoro minyalo wacho ni kaka nyo wasign MOU gi joka ni bawacho ni kore ka jumbe ariyo kalo nyaka nyo wamuke ni tidwa chake chieng' no. So that is not thuolo mondo iler ne japiny nang'o dana moro ng'iyo to koni yawa no muka kata kakalo to lenga kuno moko kalo lumo tiye. Ing'eni sama idwa chako project kaka kidwa gero udi 1,600 kaka midwa gero Makasembo. Mobilization. Yes. Kata ikruok mar contractor. Yes. Nyaka kawe kata dwe achiel kata dweche ariyo. Nikech odhi kelo machinery, moko ti mashinde moko miguro kanyo. King'iyo kaka Makasembo, nyo dhi magichielo kanyo. Namba achiel mar gima nyaka ne gitim ni Makasembo noger gi asbestos. Asbestos sirkal nitie oseloso guidelines mi disposable. Ni kapok oyud kamidhi dispose tikuongi ikeilo. Nitie gima dwa penje duong' iparo na gimoro kapok wadhi mbele. Chanago mbaka gi nyadende moro ni Belinda Nyakenya kane waluongo nyigi redio ni mondo obi oler ginieri iwacho ginieri. Japiny moro penjo dana moro penjo ni iluongo ni asbestos nieri un en ang'o kinyalo lere gi simplest language ma ng'ato biro winjo ben ni en ang'o. Nikech ng'ato wacho ni owinjo kiwacho nyaka KPs no wacho ni gini nyalo biro nego ng'ato nyalo biro hinyo ji. Tipenjo ni to gini dhi nega tak awuono ka ng'e maber. Yes. Higni machien kacha cha higni madhi 60 70 kacha 1960 1970 nitie mabati moro manobiro mane umogo. Yes. Nolose gi lony manyasano. Yes. To kaluwore gi nonro mosebet kitimo e gigedo to yud ni gino mabati marumo no nigi chemicals man gi madhara kuom dhano. Yes. Ma kimodho pi mowuoke tinyalo yudo kansa. Mae momiyo sirkal nogolo chik ni ute te manoger gi mabati aila miluongo ni asbestos onego gol. Kendo yud ni en gima kowita wite lo kamae to chemicals go be chak dhi e lo kanyo. Ma pidho ok ni akori konyo piny ji ne paro ni miruti moro koro sirkal wachonwa ni mondo wawite yo maler. Yes. Ni kapok iyudo kamidhi wite tikuongi ikeilo. Gima nyo watimo gi Makasembo en kao mabati go mondo waiki kane pod itandaza kamidwa gede. Mani ng'eni mana preparation. Onge ot mibro chako ni ito odno neno no sechopo nikech udi ka idhi ger floors apar ka diman. Yes. Ok en ot midhi gero odiochieng' achiel. Okay. En ot ma joka wachonwa ni gedo makanyo bro kawo gimoro higa achiel gi dweche. Koro ng'ikruok ni kata deko nieri ok en gima ni koru en gima luwore koda gi chik kaka onego bed ni gino kawo. Ok en ng'ikni be ok en kata ng'ikni. Okay. Ok en lai makare. Apa ni ng'ato kade ni wande political arena. Yes. Pap moro miwache siasa. Yes. Da tiyo gi wach moro mokanya tiyo gi studio. Apa ni jio ikore sana. Yes. Ingeni ka dhano man gi mau joseikore mosebet ni gidwa ni mondo gine ni to gik mabeyo ma gavana timogi yae kinyo gibedno mana kiny sa urumonwa to ma nyaka wapenji in coordinator mar Africities. Yes. Maling'ling' wacho ni gini eri counties moko nano kawo tere jomoko be wacho ni gini eri pod en dwe mar 11 higani line ugolo ni gino chwal mbele jomoko ni gino ok nobi Kisumu nyaka chieng'. Bottom line Africities pod biro koso onge. Amachielo dwa ni mondo ji ong'e maber ni Africities ma Kenya nokawo ni mondo bi Kisumu. Africities ma higa ni nitiere gimiluongo ni intermediary city. Intermediary city tiende ni cities ma piny mabuo capitals matindo kaka madongo kaka Kisumu. Koro gimoro ma ng'ato nyalo paro ni Africities inyalo gol Kisumu onge. Nikech jo weg Africities nokoni gidwa ni mondo gibed piny kaka jo Africa mondo discuss intermediary cities. Now, Africities no nego bed November, tarik 20
tarik 16 nyaka tarik 20 Novemba higani. To kaluwore gi weche mag corona madhi mbele, nyoche jotend pinywa koriwore gi jo UCLGA weg Afri-Cities nokonia piny pod ok ber ahinya, wachore mbele. King'iyo kaka Morocco, koro ochwale mbele nyaka karang'o? Ochwale mbele nyaka higa manyien dwe mar ang'wen tarik 26 nyaka tarik 30. Gimomiyo nochore mano nikech mondo omiye thuolo pinje moko kaka South Africa nitie kuonde ma pod nyoche nigi lockdown. Kidhi Morocco kama headquarters mar UCLGA mar Afri-Cities nitie pod nigi lockdown. Abro luongi chieng' moro machielo mondo wago mbaka wach mar Afri-Cities, biro mare ber mare to gi moko mathoth mogik. Ana ni confirm king'iyo kamera ne tere. Adieri makende en ni Afri-Cities pod biro Kisumu. Adwa wacho ne jodalawa kamoro amora ma giwinje ni Afri-Cities biro Kisumu tarik 26 nyaka tarik 30 April higa manyien. Afri-Cities omake gi sirkal mamalo kendo president omako kabisa nikech en gima sirkal dwa tiyogo mondo opedhgo Kisumu gi the whole of Lake Region Economic Block, kaka kaminyalo time ohala, kaka kaminyalo time tourism. Ma en sera mar sirkal mar pedho piny, the whole country. Kuond momuk te Kisumu County, obedi Kibuye, obedi Anderson, obedi Ondiek, kurana muko obedi Kibos, kumacha no muko Rutamuru, wacho ne jo railways muko kia wacho ne kachiel kudu kone yekite, kachiel kudu mar ang'wen higa manyien. Dido kose gere gite Afri-Cities biro. Adwa ni mondo clarify wach achiel e wach muko. Yes. Namba 1, gima nyo timore Kibos, adwa ni ma jopiny owinj maliw kabisa. Ni jo railways nochiwo notice ok Kisumu kende, countrywide. Yes. A corridor mar railways. Ibed Nakuru, obed Naivasha, obed uneno kubu. Sawarumo, yes. Sawarumo. Adwa ni mondo clarify. Yes. Kanyoche muku ma Kibos otimore, gino nyoche lit kabisa nikech joka kata nomigi notice to nyocho wegi e koyo gi nyithindo. Gavana nyoka lo momiyogi. Ka gavana osemiyogi lo, gavana okawo oloso committee miluongo ni Kibos Nubian Relocation Committee. Mang'iyo ni tang'o makoro nego timne jogo, wasegero negi kuonde magidake, shelters magidake. Gima gavana timo sani gi committee no ni idhi mi jo Nubian ka title deed, gima ne pok gibet go nyaka Elomano migi manyien. Okay, masa moro nyapa no siro muko chane mondo menegi yu title deeds manyien. Okonyal siro lo reru, okonyal wuelo reru. Kanjo ne nitiere. Kanjo the backstop. Adwa ni mondo kanyo be wa clarify kabisa. Yes. Ni jo railways okochuno ni nyaka bi mondo kaw county askaris mondo timgo implementation. Yes. Jo railways tiyo gi national structures by national government. Tieng ma jo askaris mag county miluongo ni kanjo gi nomakore gi jo railways mondo dhi omuk any structure. Adwa ni mondo gachi gi kano dhi watiek program director wakonyi ka. Yes. Ingeni ibe in gi iti gi bede gi wenge gi oko. Yes. To opochuno ni mora mokele iti. Yes. Eni adieri. Yes. Ero kabana. Nokono picha magi. Mtegi miluongo gani ya Photoshop. Because Watini giche manone mane magjo kanjo pichi temarane magone Photoshop opochuno ni mora mone mo picha ni. Anyway, wani Kenya ma technology di malanya kata kamano en se mateka anya mondo be Kisumu County obi ogolewi anga ntire penyi mathoth mokalo migeto mondo penji to koyudo thuolo mare gitu nikech sigi kithoth mokalo to adwaro ni matin mopenjo geko mondo migi duoko geko mowinjore kendo migi thuolo makare mar gombaka kod migosi Alois Ager gimang'e godo ni sasa mwelonge to biro kairo no chango kodi mbaka ma duoko penje moko manitiere puonjo bende ni gima ne wache kizungu ni asbestos ni en mabati gi kuma no gedi godo kuonde gi eki ne giricho penjo mara maduong' tang'o mene giweyo ma ji modho pigno mang'eny kore ka sani to giketo maino margi sama no mukniri icho gikete ka iri kinde duto te nyinga en Haron Otieno magi kuma chendo mari mar kuku mar wach migosi Alois Ager. Ero kamano Harun, science mane dongore. Omiyo asbestos notiyo nyaka sama ne gitiyo. Ero kamano. Kata kamano giricho, japingo no gi odwoki kuma nogolgi. Kuma nogolgi. Asante sana. Ero kamano.